Kisumu en ni koro oganda mawuok e Makete Milimani Ward Kisumu County opuoyo chenro mar lalruok jogo ma laro komno kaachiel kod jopiny ma bende koro nobak odiechieng' ma kawuono. Kotele kanyo kod Kemuso Chieng' Akwom wacho ni lalruokno en gima ber ahinya kendo biro konyo jopiny ing'eyo kit jotelo ma gidwaro yiero moloyo to jotelo ma nyaka gi sani osewuok oko mondo mi koro gilar komno. Bende giwacho ni ber ka chenrono biro tim nyaka e kind jogo machung' e kombe moko oriwo kom gavana, kom senet, women rep kaachiel kod jood bura mondo mi koro bede jopiny obed gadiera e kind jogo ma gidwa ni mondo giyier. Komachielo e kinde chenro nogono Ken Ogutu ma bende wuok e kambi mar Towex Power mano bago chenro ma kamano. Wacho ni ondamono giloso kata kamano mondo mi riwruok kaachiel kod lalruok ma osebedo makare e kind jopiny to kod jotelo obed ka koro en gima otwere motegno. Ne nyasino notim Mama Grace Onyango Hall mayudore chuny boma ma Kisumu. Mor gi debate ma kawuono omiyo wang'eyo the type of leaders monego dok ni japiny yiero. Kendo gima otimore kawuono omiyo waneno jomonego dok ni tiyo kod jomonego dok ni ok tiyo. Nikech ng'eny ji biro ir jopiny ni gidwaro mondo yiergi to ginyal wacho gimomiyo yiergi. Koro kawuono waneno kendo amor ma debate ainani onego dok ni kelo gi governors, senators, women rep, MPs, nyaka MCs kaka matimore. Wan kae kaka jogo ma oriwore e kanyakla mar 2X Empower. Watimo program no miluongo ni Know Your Leader. Tiende ni wamiyo japiny thuolo mar ng'eyo jatende ayanga. Ng'ano madwa chung' kaka MCA e komno mar Alensi kar Kisumu County te ward ma Kisumu County. Wabiro miyo jopiny thuolo mondo mi gi interact kata ging'ere gi jotelo madwa ni mondo gigo gi kogno mondo ging'e ni ng'ano manyalo tiyo makare. Bang'e ginyalo go ombulu ni ng'ano ma gineno ni nyalo tiyo. Mano e thor gima watemo timo.